Kata man jatend piny Kenya chano timo limbe e piny mar China nyakorom gajuang. Mana ka nasi nyisi limbe mo chano timo bang' nyasi mano mar Easter, limbe mar ndalo 8. Ng'ato penjo ni to koro chal mar uchumi dhi bedo nade piny Kenya, piny China, tudruok mane ma bende gintiere godo. Okinda chakodi. Igene Sharon king'iyo China Kenya. China en achiel kuom pinje ma muhimu sana e Afrika. En mosoro Kenya. King'iyo diere ma Kibaki notero to China. Inti a lot in terms of infrastructure. Kingi kona ndara megwe, igero kabisa. Kendo ogimi an ultimatum, ni nyaka itim kokwa timoma. Mane di pogruok mar piny China ga Amerika. Ngin Amerika kidu nyaka tarif tine mitero ni nyaka chiemo. Iwinjo. King'iyo kata sani, Sharon, gima Amerika osetimo apart supporting activism, mineno bela moko mabedo kage. An seneno kabisa tin kabisa. Iwinjo. Emomiyo ng'isi ni China kod Kenya en limbe ma bro konyo jo Kenya kabisa. Nekech king'iyo kata mana loan ma wan go sani global debt. Yudo ka China wan mari duong' sana moya pinje mamoko ge Kenya ka. To ken kata Kenya ka all over Africa. Ng'isi ni China en achiel kuom pinje ma jo Kenya omina lot ne jo Kenya. Ma koponi wanyalo strengthen the relationship between China, the Chinese government kod Kenya, to gik moko bro bedo maber kabisa. Kech king'iyo kata Kenya ka samuwe kodi kan. Pod one got a lot of challenges. One got challenges from roads. One got a lot of challenges. What China nyalo konyo wakrasani, including financial support, right? And anani limbe mar President William Samoei Ruto kod China, the Chinese government, nigole maduong' sana ne jo Kenya. Nikech enole mwose no bechien kanyo. Mayo kata mana Amerika, makoro miyo wan ultimatum. Yes. Akena rokende no na de limbe ma jatend